masani nenre pacho ka oyangi ni kelo gi nok mag maua kod kethruok mar cham madongo e alwora gino makoro dhi miyo oganda alufu gi alufe wito thuolo mag tije. Lokruok chal kor lwasi osekelo tuoche ne maua ka jopur mag maua kwano lal kendo johala ywak ni chiro mar maua koro onjaore. Riwruok mar pinje jowagunda, the European Union, koro dwaro duoko piny gata malo maromo 50 tiyo kod yedhe mag nego kute mabende ni kod nyalo mar ketho maua kogik higa mar 2030. Giwuoyo e kinde chiwo basari ne jopuonjre ma jonyuol gi tiyo e puothego. Jokanyo e sekta mar jokanyo e sekta no ywak ni bech mwandugo koro kethore. Kotenegi kod Christopher Twak bende gikwayo sirikal kendo sir makare ne sekta no bende giwacho ni en mano mondiko oganda buora. Very big problem, and as you know, from May of this year there will be 25% sampling, which might lead to an increase in interceptions in Europe, putting extra pressure on the government, especially KEFIS as an organization, to take on enhanced strictness for the farms to adhere to that. And managing such pests has become very, very expensive, because as a farm alone we've spent up to 4 million shillings on just nettings and consultancy on how to improve our biosecurity when it comes to making sure our flowers do meet the spec and quality to make it to the markets.